en gimoro manyalre koso chal nade. Dr. Abdul, adani irange e okang' machielo kaka ng'ano mantiere oko, gima timore kar kae, ka debed ni intiere iye, kata kaka mantiere oko, omi picha machal nade? Erokamano, mokwongo jawinjo nadwa ni ng'e ni an kaendi kaka osiep mar ODM. Nikech an e UDA, to UDA sani nigi osiep momako gi ODM. Omiyo, wakete aketa mayot ni kata ka dipo ni owadu moro nindo, to ka tungni nitie kowadu, to tungni nyalo chopo nyaka iri. Koro omiyo samoro inyalo neno ka tungni nindo, ka nitie kama inyalo chogo ichogo, ka nitie kama inyalo geng'o igeng'o, ka nitie kama inyalo loso be iloso kaka jachung'. Gima timore e ODM ka, to kaka ing'eyo, wan gi Linda Ground gi Linda Wananchi. To gina ni gikony gi mondo gidonj kaka ng'ato time nade, kata dware. To ok nyal Linda Ground ka onge Wananchi. To Wananchi be ok nyal lindo ka gionge gi ground. Koro gin gina jok ma ilindo gima ng'ato be lindo. Koro gin e gimoro achiel. Nikech king'iyo kata mana kaka koro mwalimu wacho, ni ka gimoro romi tiweyo, to gini pok oromo Sifuna. Embo neno mane kae kare. Emomiyo kata ka ne ogwethe oko matin wacho ni gini ok awe. Mae kara mase kedone higni amin. To bende kata kwa ng'iyo chien kacha, Sifuna ok ochako weche gi kawuono. No chao kata ka baba nitie. Ma kata ka baba ne nitiere to baba luonge, to gibedo piny kama ne ji obedo ne to kowuok oko, to en emo somo resolution mokadhie, to chako wacho ni ma wacho go mano wach position mar chama. Position mara kikutima nade? Kikupenja. Mano chama motimo nade? Chama mantiere. Omiyo baba ne neno ka nitiere, ka diponi nitiere wuok moro ma Sifuna do wuogo to geng'o. Ni mondo kik Sifuna tim nade? Uwuogi. Mae gima koro an ba kwayo joma mantiere sani. Ni wawek pogo Linda Wananchi gi Linda Ground. Nikech king'iyo gi to gina the same thing. Wang'iya yo mondo wang'i ni teknik mane. Ging'i ni teknik mane baba tiyo godo mondo maintain joma potindo mani kaendi mondo mi chama marwa machon mar ODM ni obed gi mawu mane podingo kochon. Dr. Abdul, ochal nade kinde ma iwinjo ka jogo mantiere rumbura mar ODM gima sik kiwacho ni Daktari Oburu Oginga, ogai mar ODM masani. Yes. Nesumo rieko mathoth ahinya ne Raila Odinga e kinde mane en ogai mar ODM. Yes. To sani owacho ni wuoche Raila duong' ahinya ok onya rwako, koro embo oloso wuoche ne kende kama entiere kar kae. Samoro style mane Raila winjo godo joge depo ni opogore gi sani koso chal nade, nikech kae ne ng'ama nyalo gayo Sifuna mowach gima Sifuna wacho e kama chung'i, e kama lose. Koro nopogore ka kod nikech mato wadgi ma toka ni toke. Ing'eyo e siasa ka gima mitna en ni ng'ata manitie buti nyalo wacho ni gimitimo maber mowuok maberno en ema no contribute. To samoro yiro kata jomoko bende nitie mano contribute gimotimo nano gima wuok maberno. En owuon kaka Jaduong' Oburu no wacho ni wuoche no to bet pek ne matin. Odwaro mana temo ni kabe onyalo tweye owuoth kode matin. Wuotho kode matin ni endi chuno ni nyaka koro ng'iyo moro ma joge mane en go. Jok mane baba wene obed ni jogo endo okelo gi wang' achiel mondo ging'i ni to ang'o mo wanyalo loso kaka team mondo wakik waketh girwa mane baba tunade mane baba weyo. Baba ne pok kore ka wan gi daro 120 nyaka ne Jaduong' wewa. Kendo wakwan Nyasaye no ketwi ka maber. Omiyo gire mano loso chak. Kata obedo ni wan to oko koni. To ne en osiepwa kaka jo UDA. Koro osiepu mane wamako kod ni endi wan bende wadano osiepu wani odhi ang'o odhi mbele. Mane ominno kata ka His Excellency Dr. William Samoei Ruto kama obede to chigo wach mane chama wani nikech embe no wa kocha. Koro miyo dwani mondo chama ni obed maber, chama ni obed kamoro achiel, mondo chama ni ka gibedo gimoro achiel to wariwre kodgi kinyo chako loso sirikal. Erokamano Dr. Maxwell Miyawa ntiere kar kae. Wach mar Sifuna